Gadula Kisumu jatend migawo ma jolweny Soipan Tuyo kod gavana ma Kisumu ngire Peter Nyang'o notelo nyasi masidayanga chako gedo manyien mar gundo alap tuke mamoi e boma ma Kisumu mano lose tielo machielo. Alap tuke no madhi tingo ji gana 10 giro ni dhi bedo mar nyadhi kendo tingo malo were mag joma tindo kaachiel gi bero dongruok mag ohala kod uchumi e kaunti ma Kisumu. Gavana Nyong'o yango ber loso pauno kendo mawacho ni osegolo thundi madongo e sekta mag tuke. Jatend migawo Soipan wacho ni alap tuke no idhi gere rang'iny mar FIFA kod riwruog tuke e pinje Afrika CAF. Kendo bende obiro dhi gi lai aboro mag ng'wech kod tado mageng'o chieng' kod koth. Oyango ni jodak ma Kisumu idhi mi thuolo mokwongo mag tije. It's no longer just a place to hone football talent. It is becoming the foundation of economic growth for Kisumu County. This modern stadium will be equipped with state-of-the-art infrastructure, including roofed western, eastern, northern, and southern pavilions. We will have a football pitch constructed to FIFA and CAF standards. We will have an 8-lane athletics running track with a tartan finish, compliant with World Athletics standards. But I also want to tell the people of Kisumu that kazi ambayo itatokea kwa hii project haitafanyika na wanajeshi. It is not the military personnel to do the day-to-day work that will be happening in this project. Ni kazi kwa vijana wa Kisumu, ni kazi kwa kina mama wa Kisumu, ni kazi kwa wazee wa Kisumu.